En gana maranya koram gajuang ni pasaka mari dio chiengni makare kabinetari padio kada chiel dueno mar adek ganario prario kod angwen en chieng Jumapil nyakoram gajuang waiko ni mathoth cheni maratil kabende ndiere weche motendre kod ng'anyo mar lakteche bende koro chal kagima dhi mbele pacho ka omi kuku mar wachno seche bende kore kwa obila mondo beda kicha ahinya jopiny beda kicha kotendre kod tiyo kod apeni mathur ka kine bende koro ganda ni nyasi mag pasaka mokwongo wachogi mag momiyo pek. It would be deemed to be serious. Towards provision of solutions, we have to declare the start of our industrial action in the fashion of a national strike. Midhiero dhi medo kwako sekta mar thieth kaluwore gi ng'anyo machielo ma jochiw thieth ma otese ni clinical officers chano chako odiochieng' makiny. Tumekuwa tukisubulia sana na wezi wa ng'ombe, lakini siku ya leo Mungu siku zake 40 zikafika. Sasa ndio akapatikana, wakachukua sheria mikononi, wakavuja huku police station, wakaweza kumtoa nje, wakampiga mpaka kufa. Jopiny makinangop ne okawo chike lwetgi kendo onega chich mar kuo jamne bang' wuodha chijno okete sendo bila makitha bai kama ne riko geng'ne. What I want them to do, let them call for a national election. Let them call a national delegate conference. I, as a leader, I am sure I will be the deputy party leader of ODM as Raila moves out. Mutni pod gidore duond bura mar ODM ka kweth jo siasa yoyo koni gi kocha ewi jal ma onjore obiota duond bura no ka Raila Amolo Odinga oweyo lemo mar ogai mare. Machiegni nyakoram gajuang' e chendo ni maratil be thuolo mar go kodwa mbaka wantiere laiwa marote macho kari adek ochano no kabende inyalo yudo kache mbui mag tudruok mag oganda kata social media wantiere kacha RamogiTV KE e Facebook kaito bende yudo kacha RamogiTV Kenya e YouTube maro manyien habe ni nyalo giegi mond otese ni subscribe mondo message duto mantiere live nyakoram gajuang' yuda thuolo maneno weche gi achiel kachielo kale yoro mag mbui. Machiegni wan gi jaloko marwa Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Jochiw thieth makonyo e tawo chenro mag thieth osiptende motese ni clinical officers olando ni chako ng'anyo margi e chuny otieno ma kawuono kendo chakre kiny ok gibede e ute mag thieth duto ma pacho kae. Moyangi kod jotend riwruoggi makoni piny owacho osechayo kete tim dwaro magi kamoriwo twak ewi girimiti mar tich manyien bende koro gisewo riwruok mar governors magikoni dwani county ka county otim winjruok manyien kod jochiw thieth magi kaka Yutho Mondi leronwa riwruogno riwore kod mano mar KMPDU mano ochako ng'anyo margi jumbe 2 mokalo. E juma mar adek mar ng'anyo mar riwruok mar lakteche KMPDU, riwruok machielo ma jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers bende koro chako ng'anyo mar gi otieno makawuono. Riwruogni e chak dweni ne ochiwo ng'ur margi ne migawo mar thieth kaachiel gi tend counties ywak magikoni sirikal ariyogo pok ochopo kare. As clinical officers, we have to declare the start of our industrial action in the fashion of a national strike. The 4 weeks that we have given the ministry, they have actually not taken any action that would be deemed to be serious towards provision of solutions that would sort the issues that we give to them. Juma ma okalo counties e riwruok mar Council of Governors ne oromo kendo kwayo jochiw thieth mondo twak kod county ka county ma ondiko gi gino matend kuko koni ok nyalre. We had the other day the Council of Governors chair saying that we go down and negotiate with the counties on matters CBA. They cannot tell the healthcare workers to go and negotiate with the county. And then I dare ask, if indeed this was to happen, that every county can give can negotiate their own CBA, will we be having 48 types of CBA, which is a policy document that will cause disruption in this sector? Jakoma riwruok mar counties Ann Waiguru bende ne okoni achiel kuom ywak mar jochiw thieth ewi okumba mar thieth en gima counties ma ohewo 30 ne oseloso. Gino mar riwruogni koni ne ochwe kogno kata kamano ok ketie tim kendo jochiw thieth yudo pek e tiyo kod kadigi mag thieth e ute thieth. We have heard them saying over 35 counties have a comprehensive cover, but we can assure you, including Nairobi, that these are boardroom declaration
and they have never been made public, and none of our members are actually appreciating or rather getting these services. And that is our call that this must come to an end. E kinde ma riwruoge ma opogore medo buogo riwore ng'anyo mar lakteche, romo ma opogore bende osebedi ka ibago, ahinya to gi riwruok mar KMPDU, mane ochako ng'anyo gi jumbe 2 ma okalo, romo ma pok onyago olemo, ka jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha to nyono piny ni ng'anyo go biro rumo machiegni. Judith Omondi, RamogiTV. Jadolo mar din jokopere Anthony Muheria wacho ni riwruok mar jodolo makopere oikore matwa kanyakla gi lakteche kod sirikal mar tieko ng'anyo mar lakteche madhi nyime. Noloso bang' dialo nyasi mar Pasaka e kanisa mar Our Lady of Consolata Cathedral, kama omede ni ng'anyo mar jochiw thieth osekelo pek ne jotuo kendo winjore chunge kapod imanyo yor winjo ywak lakteche go. Doctors, we are pleading with you. Please consider human life to which you are sworn in. I am sure there can be a formula where the lives in our hospitals are not put in danger while we continue negotiations. There can be a way. Government and those who are concerned in these negotiations, please find a formula while you look at the final solution. The Catholic Church, the bishops of Kenya are willing to help find this solution. But please, let us not use a currency of human life for whatever good cause you have. It is not worth losing a life. May we see our hospitals back functioning. May we see our doctors attending to our sick. And we listen to them. Yes, we will. But let us not put the life of our mothers, of our fathers, brothers and sisters at stake. This goes to the doctors, this goes to the government, this goes to all the union members who are negotiating. Let us not use human life as a negotiating currency. Jotenda Azimio Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa koro osepinyo wacho ma owacho ni tiyo gi yore mag aling'ling e siro buche ma itere doho ne thiro report mana olosi mar kelo winjruok e kind Kenya Kwanza kod Azimio. Report no motisiri nadko. Jitelogo ma olose county Makwale wacho ni kweth mar Kenya Kwanza ni mana kod agenda mar yiero commissioner mag IBC kokale report no kaweche moko to giketo tenge. Kalonzo nyiso Raila Odinga kod jatend Kenya William Ruto mondo mi odonjre wachno maka okamano to biro telo ne jo Kenya kendo e ng'anyo. Jama tayari imeundwa, hatujui kama imekamilika, lakini hata kama imekamilika tunataka wajue tunajua. Mtu anajitokeza ameundwa properly, aelekee mahakama huko Kiambu, asimamishe ripoti ya NADCO, na hali ripoti yenyewe ni property ya bunge. Nia yao ni kujaribu wakimbize mambo yao, iwe ni Kenya Kwanza peke yao ambao watakaounda tume mpya ya IBC. Hilo halikubaliki. Na kama wataendelea na hiyo route, bila shaka tutajua kwamba wameamua kurig elections hata kabla yenyewe kufanyika. Strategy is to delay implementation in parliament, and the ultimate strategy now is to derail the implementation of the NADCO report through the courts. And we believe this is state-instigated litigation, state-sponsored litigation to derail this process. And we are saying today that as Azimio we will not accept. Tulono mweche tesendo bila ma githabai e kar chung'od bura ma Kinangope County Nyandarua bang' jodak e gweng'no monjo kendo ringo gi achich ma itudo kod kuo jamne John Ndung'o. Bang'e ne gichwe gi nega achijno. Jogweng'no noyudo muya ni achich mar kuo jamne ogeng'ne tesendo bila no ne gichokore kendo dhi achiel kachiel nyaka tesendo bila no ma gichwa gituro dhoudi kapok giyombo gi jagono ma jahigni 48. Komanda mar obila ma Kinangop South Peter Nzimbi oyango ni report nyore kochopo mar kuo jamni manyoti more nyore gweng'no magidhabai kendo apedha osebedo kadhi nyime. Apedha no emanyo kelo neko mar
meko mar John Dungo magikone jopiny nonego. Tumekuwa tukisubulia sana na wezi wa ng'ombe, lakini siku ya leo Mungu siku zake 40 zikafika. Sasa ndio akapatikana na ng'ombe yenye alikuwa ameiba jana. Mwenyewe akafanya utafiti wake akapata ni yeye alikuwa ameimwibia ng'ombe. Sasa ndio akashikwa akaletwa hapa police station, akakuja akafugiwa. Sasa raia walikuwa na hasira, wakakuja wakasema wapewe huyo mwizi na askari, lakini askari wakakataa. Ndio sasa wakachukua sheria mikononi, wakavuja huku police station, wakaweza kumtoa nje, wakampiga mpaka kufa. Ngari zetu zitazunguka usiku na mchana na tuweze kufuata information kutoka kwa hawa ndio tuweze kumaliza hiyo wizi ya ng'ombe. Nyingi zikiiba zinaenda upande wa Naivasha na zingine zinaenda upande wa Kiambu. Zingine wanachinja wanaenda na nyama. Dhicho no mondo mi malo jopuonjre 200 skul sekondar ma Kipcherere mantiere Baringo manyando wato dongi skul e kindegi mag rusa mar dwe mar 4 kaluwore gi kethruok mar arita e gwengego. Masani oseo ka ji 16 owito ngimagi kendo weyo ka familia mar 2,700 onge kod kuonde mag jot. Jonjore ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ma Baringo North nomonjo skul primar ma Ng'ataruko kendo wang'o klese 5 kod kar kano buge kata library kod apis jopuonj kata administration block. Monjgi osebedo ka medore ahinya dweche 3 mokalo kar obedo ni piny owacho osebedo ka singo tieko monj makono. Jotelo maya alorano kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi otem duto manyalo mar duga rita e gwengego. Ngeso mokalo jatend piny noromo gi jochiw arita makono e Omar Okak kama ne gitwak e weche mag medo arita. Rais anakuja anatoa amri, kesho vita. Rais anakuja anatoa amri, kesho MC anauawa. Kesho ng'ombe mpaka ya chief mwenyewe. And I think the president also should give an executive order. Hii mambo ya kuunganisha AP na police wafanye kazi moja, hiyo ni kazi bure. Chief sasa akibiwa hata mpaka mbuzi yake, hata mpaka watoto yake wamefukuzwa kwake na raia. Sasa huyu mtoto ambaye alikuwa secondary amefungwa shule, alikuwa kwa boarding, msasi hayuko nyumbani, wamefukuzwa nyumbani, hata mifuko haziko huko. Sasa katika ya hali huyu mtoto ataenda wapi? Please, as we close schools this term, host them in your schools. Let them not go and have stress because they will not find their parents where they were before. We are looking for consultations with the authorities to see if it is possible to retain them in school and how we are going to overcome the challenge of retaining them in school. Duol marango wuodhe magapai pacho ka NTSA katiyo kanyakla gi bad migao mar obila notima pedha moko kuma peini mapacho ka mar mako jogo madhi ataro gi chik mag ndara. Apaya ma Kiambu Road en achiel kuom mago ma obila notimia pedha ka pisas mag NTSA mane tao chenro no kwa oganda jo Kenya mondo mi obed kod ritruok makare kendo gilu chike mag apaya kindegi mag Pasaka kod kinde duto. En pedha mano timetotha peini mapachuka apedha mano bagi gi duol marango wuodhe mag apaya ka gitiyo kanyakla gi migao mar obila e Thurka. Apedha no ne geto jogo mariembo nyamburko bang' bilo kuong gino ma odhi ataro gi chike mag apaya ma Thurka. Obila ne tiyo kod rapim mariango joriemb nyamburko manyo riembo bang' mer kendo ochwalo gi nyamburko mar obila. Kata kamano moko kuom weg nyamburko gono bedo kod midhiero bang' obila yango ni ne giriembo nyamburko kagimer. Mimi sina kelele bana. Sina kelele afande. Jalup Director marango chenro mag wuodhe duol mar NTSA Duncan Kibogong owacho ni apedha makamano geto mar neno ni oganda tiyo makare gi apini mapachuka anyate kinde ni mag nyasi mar Pasaka kendo kata mana bang' Pasaka. We are urging Kenyans that during this festive season and even beyond this festive season to be extremely very vigilant and be careful and ensure that they take matters road safety to become a personal responsibility. Oyuago kono malo mag joriem nyamburko mane giyudo kariembo komer e kinde mane gitima pedha makamano. Many people who are operating these vehicles have been found to have taken alcohol beyond the legal limit
in terms of matters drink driving. Kibogongo lero ni chenro makama timu ithuta pini maturka ka kuro kwa weg nyamburko mondo mi oneni oluwo chike magapaya. This is a national exercise we are doing across the country, and it's not going to be something we are doing it just for a season. We are doing it all throughout, and we'll be of course doing it in this the framework of what we call the multi-agency team framework. Apedha makama bire kinde masiche magapaya osebedo kama dore pachoka kakoro kwa Uganda mondo mi obeda kiche kinde magitio gia pini turka. Karam gajonge daka par kwa deka bang sa achiel mamidhiambo chenro en ratil hero kamano kuoma kete manaka RamogiTV na yurako pachimondo wago kodi mbake nyisa ni into ini RamogiTV ka intiere kanya. Aneno ka Jovin Woodbandi kantiere egego ma Kisumu owacho ni weche mag lakteche unjo benete mone dwachgi nikech jodhiere mahinyore ahinya to jodito to nyalo thiedhore kata mane pinje maoko kae to duogo Kenya kae koro giwe wuondo ganda jo Kenya ne giketo kweto lakteche to haki gipok omigi mano pat Jovin. Eno bende ote mano mar Cheryl Haseno wacho ni gikete mana kagi familia ne RamogiTV kata kamano giwito baba gi japuonj Kefa Utung mar Simbi Kogembo Kolonde watimo mosahinya kuom tho mar jaduong kendo akwayo Nyasaye mondo hoho chunyu e kindegi mag tembe makamage. Neno bende ote mar Fred Osuru wacho ni entiere kodwa kata kamano jatend migao mar thieth osetamo lakteche chopo dwachgi omiyo winjore ogwe tao kaeto wacho ni oket ng'ama nyalo winjo kwayo mar lakteche tich mondo mi kopo ni lakteche nitiere kod kwayo timiyo gi ng'ama nyalo winjogi. Neno bende ote kanyo moya ir Otis nyakwar Kanga. Otis nitiere hegwengo Mabusia wacho ni en bendo sechekin kaka pila mora hinya gi wechegi mag ratil. Oduro Lima wacho kata ni Bungoma weche gichopeo makare ngenkanyo ge jaode Dorina mano Asipo kaeto Kennedy Oloch bende wacho ni entiere Embakasi pipeline wacho kanyo ni ntie kaka weche mag siasa ok donje ne ahinya kaka kamano wacho ni Kalonzo Gini obed mos. Haya Kennedy Oloch kamano komoteno. Grace Nguono wacho ni entiere Ugunja kato Faith Mzomo wacho ni happy Easter ne jolendo te mag RamogiTV gi oganda jo Kenya duto entiere Malindi omora ahinya gi chenro mar ratil. Leja Oteo wacho ni entiere kodwa ka oya Kariobangi South omora ahinya gi chenro mar ratil. Oyo matnya kor maga juang mind ratil kikidhi mabor waduo kod mathoth e chenro ni. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Atakayefunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo husamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi aliyoyafanya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Quran tukufu. Bonyeza *811*272# kupata faida za saum kama skizatuni yako. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Goji e 070
8 3 2 Royal Mabati Factory, excellence redefined. Machiegni kendo nyakurom ga juang chendo endatelo wadhi mbele gi weche manyien. Jotelo mag riwruok ma Kamkunji e kardak ma Kibra koro siemo wang jotelo mag siasa masani wuoyo ewi lemo mar bedo jatend ODM mondo mi ore mos ka gikoni telo mar ODM pod nitie e lwet Raila Odinga. Magi wache kinde ma jaod bura magem Melisha Odhiambo koni en gadieri ni odhi bedo jalup jatend ODM ka otim yiero mag jotelo mar tire duon bura no ka jaod bura masuba South Carolina mondi to nyiso ODM mondo we biewe kaluwore kod ndamo mano kao mar tiyo machiegni kod jalup ka jatend piny Kenya William Ruto. George Batin tire kod ler mathoth. Romo mano bagi alap ma Kamkunji kardak ma Kibra kinde ma siasa mar ni to en ng'ama romo kao ka Raila Odinga ochochieng. Jotend riwruok ma Kamkunji alap mar auma weche mag siasa ma pacho ka kotengi kod John Miller kod Peter Obiero okoni jotelo makaluo nyaka beda machiegni gi kuku mar ODM mondo ganda luo kik bidong oko poni obi owil tend ODM. Adwa siemo wajumbe mag luo nigi bed kod hera kendo gi siasa mag dwokruok kod ayany kod jarruok nikech magi duto okel dongruok ni piny luo. To oganda luo kik wabau dhowa ne oganda mosechung' kodwa. To walego kwa bede party no to wange wuodwa mabede chuny mesa kamiwa chewechewa kako lagi wagore toch ni mesa majobo beti mesa muparanya bete cha jaluo mane manya bet korgi manya muomo kodwa piny. Gisani wangi majority leader pe wandai wangi Mbadi wan kod Babu Owino wan kod Orenga Jini wan kod Otienda Molo kaso ochopo ganda luo madongogi nyaka bed piny mondo nyis wendo jaluo mane mabro bedo tok Raila Odinga. Kama jakom dhiye onge kama ng'ato bro wacho wach moro ni jakom kome ng'ato kao mar patria mar ODM nyaka ene wer chenro wach ni jowa kora weyo awo kora dhi. Ka jotelo medo siem ni owere kod manyo lemo mag tend ODM ka Raila Odinga pokolando wuok e tend duond burano. Jaod bura magem Melisha Odhiambo koni obiro timo duto mar ni obedo jalup jatend ODM e kinde ma ibiro tim yiero mag jotelo manyien e duond burano. What I want them to do, let them call for a national election. Let them call a national delegate conference. I, as Elisha, I am sure I'll be the deputy party leader of ODM as Raila moves out. Koloso e kinde nyasi mar choko omenda e sikund sekondar Madienya, Elisha mabende moko kuom jo ODM sayo wi okang' mar tiyo machiegni kod jatend piny okoni en ja ODM kendo onyiso kuku mar duond burano mondo bagi yiero mapiyo komedo ni oganda luo nyaka bi bed kod duol e duond bura mar ODM. I am asking the party ODM. I know the party leader has called for delegate, has called for central committee meeting on Wednesday. This party must be led by the people of the Republic of Kenya. And more importantly, people from the larger Luo Nyanza. Magi timore kinde ma jaod bura masuba South Carolina Mondi owacho ni bedo e duond bura mar ODM ok en gima chuno. Kendo duond bura no ok nyal biewe kata matin kaluwore gi ndamo mano kao mar tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. To party wagi wan wasebede mang'eny. Party en mana nying. Party wanyocha wan go kaluwo ka en Raila Odinga. Mane manyocha party wa. Negi kaki paro ni ginyalo gola e ODM notamo ginalogi kes sani koto wacho ni nyaka gichula 1,600 kaki dhi koda marata bro bando. Karoli bende oyango ni gin kod paro mar chugo kweth moro mar siasa mabiro kelo ganda luo kanyakla ka olero ni ok gibi yie ne jo siasa moko ma osebedo ka goyo Raila piny e lekne mar bedo jatend piny ma pachoka mondo bed jotelo manyien mag ODM. Joma nyocha goyo piny wadwa no weno gi kaka koro papler wadwa nyono gi mogi lalte wadhi loso team motegno moero joluo madwa tiyo ne joluo mowato boa majaluo moro be kapod wangima chieng' nobede kom mar rais. E kinde ma jokanyo mag ODM geno yiero jotelo manyien mag duond burano kochakore kor gwenge, siasa pod otwere ewi ng'ama owinjo bed nyangile mar ODM tok Raila Odinga ka jotelo mopogore opogore medo nyiedhore ka gikoni gine magiromo telo ne duond burano. George Bati, Ramogi TV.
Machiegni mago mag tuke nyakuramga Juang. Kel Rovanpira oloyo tiulo mar WRS Safari Rally kamane loch mare mar ariyo mar Safari Rally pacho kae. Derebano mawuok e piny mar Finland notieke thuolo mokwongo gi mohew dakika achiel. Takamoto Katsutsa mariembo mitoka ma Toyota GR Yaris notieke thuolo mar ariyo mamiyo tim mar Toyota loch derepe ariyo mokwongo. Adrian Fomax mariembo ni tim mar Ford otieke thuolo mar adek. Jo-Kenya noyudo kapiem pek bang' Karan Patel gi Afik Virani tieke thuolo mar 18 gi 19 kaluore. Thierry Neuville pod omako thuolo mokwongo e chung' mag derepe bang' tielo adek ka Elfin Evans nitiere thuolo mar ariyo. Tielo mar ang'wen biro bagi e kind tarik 18 gi 21 dwe mar ang'wen e piny mar Croatia. Friday was unfortunate, it didn't work out, but other than that, obviously yesterday we had nothing much to do, and today we could score everything we can, so yeah, basically we maximized after Friday. Really good feeling. It's a special event of the calendar, so super happy how everything went. Important race for Toyota also, so double podium is perfect again. Yeah, the plan was perfect to be fast when we knew we can be, and when it was tough, we always took care of the car and the tires, and like today also. So I think the plan was perfect. Tuke mag dhowath Motesini Beach Games oruma yange dhowath ma Buntwani bwa Malindi ka joloch mokalo e tuke adhula MTG United no bedo joloch kendo bang' loti mar Mombasa Olympic gonde 4-0. Jaloyo Rita Jalani no loyo gonde 4 goduto kendo konyo tim mar yudo loch. Tim mar Mombasa Heroes no lo tim Yanga e opich adhula kidieny mar Wakini. Tuke mag hockey tim mar Mvita no bedo joloch ka Coast Queens no lwetgi e kombe mar handball. Jatugo John Mushiri no tieke thuolo mokwongo e piem mag riembo ndiga. Riwruok mochung'ne tuke mag Olympics wacho kama no obago tukegi olero ni gigeto medo kit tuke mag dhowedhe kuom higni 2 mabiro. Tambo tulikuwa hatujulikani. Hatujulikani kabisa, lakini wakati watu walianza kuqualify kama yule Asia sasa ndio rowing ikaanza kujulikana. Kuna mchezo wa rowing, kayak and canoeing, sasa ikaanza kujulikana. Kumbe Kenya kuna sports ya baharini. Hii game ni poa sana, wazungu wanaipenda. Lakini Kenya nilikuwa naona wanaangazia mbio sana, lakini pia nayo ni nzuri kabisa. For next 2 years, what we'll be aiming for is to make the event bigger, is to make it more international, to have more events recognized as international rankings so that our athletes can start getting the rankings which we normally do not get because we cannot afford to send as many athletes as possible outside the country. Gikanye mwateke chendo maratil nyakuramga Juang warom kendo sadek marotieno kamwaikoni wechegi eyo makare weche wa mag oyimore wasebedo gi jaloko maroliso na chuka oriti masane nyinga Lydia Okeo.